By and large, counties temo. Gima nyaka wang'e ni counties gi be obedo affected gi gowi ma Kenya kaka piny nigo go pinje maoko kod riwruok moko maka. Nikech gima ji ong'eyo, gima ji ok ong'eyo ahinya ni sirikal be mana kaka in iwuon inyalo holo pesa mondo itim go project moro kata itim go dwachi moro. Sirikal be holo pesa. To yo ma sirikal holo pesa, nitiere pesa ma giholo e Kenya wa ka through treasury bonds, gik moko ma kamago. Kamoro gidhi e commercial loans. Kato nitiere gowi ma be sirikal holo koa e pinje maoko. Koro nikech gowi ni nyaka chule mondo Kenya kik bed gi nying marach. Mondo wach ni ja Kenya ni Kenya kiholo pesa to ok nigi uwezo mar chulo. Koro bang' kosechul gopego, koro emiyudo ka koro shareable revenue, yuto modong' ma koro idwa pog gi dwach sirikal mamalo kod sirikende mag gweng' bedo matin. To aparo ni machiegni ni wasebedo kwaneno opinion polls kata pach jopiny kaluwore gi kaka counties ose perform. Ok anyal ipenjo nyaka jo Taita Taveta, ipenjo nyaka jo Mombasa, ipenjo nyaka jo Kwale. Ka duoko wuogi ni Gladys Wanga waneno konyagore ka ni namba 2 kata 3. Mano nyiso ni tich motiyo nenore. Ok nenore nikech jogweng' kende modak Homa Bay, but nenore ni ne jogo be ma ok jo Homa Bay but mawuotho nikech jo Kenya wuotho ga. Koro oseneno dongruok go. But gima ayudo, mbaka ma ayudo kugo ka en ni bin nitiere kaka jowa oketo mibadhi mang'eny e pesa mitero negi e gweng'. Anyalo wacho ni yes, mibadhi to bet nitiere matin nikech waneno ga ripode mag EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission. Samoro waneno ka Auditor General golo report, Control of Budget golo report. Nitiere agencies mang'eny ma miyowa ranyisi kaka counties gidhi, and ripode go wuok across the board. Ok inyal wacho ni en Kenya ma misawa kende kata Kaluo kocha, giwuok madoadoa go igolo ga e counties mang'eny. But gima anyalo wacho ni wan kaka jok manondiko chik matiyo sani mar Katiba 2010, ne waketo gimoro ni equalization fund. To equalization fund iyudo ni jolejiko odhi orocho iye ma ka gima nomiyo kete ni kuonde mane pod mane ni chien mano ket tenge ndalo mane itimo dongruok ka Kenya oyudo uhuru, mane oket tenge ndalo ma wagunda ne tiyo Kenya, nonego bed ni ema yudo this equalization fund. To ok ine ka jo National Assembly to dhi okarore pesa ni wacho ni onge kamoro amora e Kenya ka ma ok ni chien, ni kata counties miwacho ni kata counties miwacho nosedongorego nitiere ofukni ge moko ma pod ni chien. Koro gimbe giwacho ni equalization fund ni nyaka pog maromre. Koro it defeats the purpose momiyo ne waketo equalization fund, nikech ne wakete mar higni mogwarore. To ne wamiyo jo National Assembly gi jo Senate, parliament kwa jumla, ni ubro neno ni to equalization fund ni onego bed ni dhi mbele koso nitie sama onego chunge. But ne wasete ni mondo en pesa agulu mikete percentage moro mar yuto ma higa ka higa mondo odhi e pinje kaka Homa Bay, odhi e pinje kaka Migori, odhi e pinje counties ma kaluo ma wang'e be ni nikech msimamo mar siasa ma wasekawo kaka oganda nomiyo omed ketowa tenge kuom weche mag dongruok. Koro aparo ni jopiny onego penj ni to yes, pesa adi mosedhi e counties ka county, to pesa ni bosetiyo makare. Amor ka tinde aneno ka Kenya Rural Roads Authority, gine mag gepni magero ndara kata magero urban roads be tero pesa moro e counties. Koro gima onego jopiny ong'i ahinya en accountability mar pesa ni, kaka itiyo gi pesa ni. Jopiny kik riti ni Auditor General biro golo report, jopiny kik riti ni Control of Budget biro ng'ur, jopiny kik riti ni EACC obi omak governor koka gifwenyo ni pesa ni ok otigo maber. Kendo aparo ni ting'no ni e komwa ahinya kaka joked ratich oganda, nikech kikruok be samoro wuok ni sama iwacho ni weche mag apeyni nineno ka apeyni manyo tang' karicho.